Motieko University. Nitiere bende jo Motieko University marito mondo samoro ka Nyasaye yawne kamoro gidonje tich. To kel ndara to pikipiki ne samoro chandogi nikech ndara ne onge. Koro ginyalo dhi mayot. Japiny ma samoro nyalo wuok e point achiel kadhi kamoro koro nyalo tiyo gi pesa matin nikech koro ndara ber. Ma ere kaka in wuono kineni okelo konyruok ne japiny kata yote yore. Aneno okelo konyruok ne jopiny. Taneno niya. Kane wacho ne wuoyi ne wacho ni bottom up. Bottom en niya. Ket pesa mfuko na komondi mondo kokel na ndara to kata ka piko nano ta piko yudo kamari inge maber. Tenenia koda wuoyo. Yes. Tenenia. Amina fasa. Yeah, what I'm trying to say, adwani mondo gini winj maber. Don't listen to answer. Listen to understand. Kecho kwa giuka. Gimata mo wacho niya. Kaoponi wadwani mondo wa develop pinywani milongo ni Kenya ni. Wakao ng'ato kutiko skul tuwamiyo yumonyali. Wamiyo olou mondo olupgo. Wawe loso nengo, wawe temo pie mondo nam, mondo apakame nam obedi mukue. Apakame nam buro bedo, whether we like it or not, kata wero kato kwa dage, apakame nam buro bedo. Wamiyo olou, kako buro pia apakame nam, mana wajisa menu golo uburo punjore mano. Okay, eso sa. Amor, mwalimu dungo sega chunge mpidonge, dalo moko chini kacha. Mwalimu, alam mo Nyasaye next distance kichunya kiyombi. Ero kamano, adi yombo. Kendo kani koni tu. Whatever little support manga bumi. Ero kamano. Ero kamano. Iyo mwalimu. Okinya wacho hapa ni ikungo na matin.